mag dakteche. Onego bed ni chiwo solution. Gini ok wadwar agoko. Dakteche nigi ratiro. Kes dakteche wacho niya, kane gima nondhaye kogno, which was signed CBA, to wacho ni onego bed ni itimo kama. Kier noa kanyo. Mane give a very simple thing. Ok ojabedo ni itugo gi pesa. Nineno ka state lodges the whole country nyaka state, negi wacho ni dhi timo renovation no all over the country. Kendo manto koro pesa nitie. Dhano ka dhi oko to delegation nyaka jok matinga ting ndaye, jok matinga tinga ne ng'at matinga tinga simu. Mano nitiere delegation. Iwinjo. Delegation ma ji para 50 which you don't need. Iwinjo. Liekore kata geche ma dhano ma sani ging'iewogi. To ko gik chal chulo sana ni waonge pesa. Maslahi mar doctors are not only doctors. I am very passionate about employees' rights. Not only doctors, kata mana any person matiyo gi loche, wakedo akili ne manosomo, onego bedo rewarded. The CABN is very binding. Well, koro gimane kero onego bed ni timo en ni an gini ng'eni osebedo kata kiwache court niya, ere kaka wanyalo bedo piny mondo wabed gi return a working formula. Mondo wawe gomo ma kes gomo ni okay makende kada wa next time every cycle ino no kubo biro. Come on. Yeah, the reach solution wach ni gimudwaro no. Wagbed gi middle ground. Well, ok wach ni dakteche omigi mara ma gi demand. Yes, some of them are also unreasonable nyalo nyis. But ging'ani ya in ka to an ka ere kaka onyalo romo diere mondo udog e tich. Kamano, ero kamano kwalo mweche choma dakteche emano dhi tieko godo kata kamano angeni koro bende e saa modongo do ka maromo dakika 13 modong ka Wycliffe Nyafwanga tije nitie sirkal jatend piny Kenya e twak mar wacho ni tije